Yeah. Ntiere weche moko ma tenre kod radioactive waste. Ere kaka gigo makamago nyalo handle kaka Kenya to be wasechope okang' mwanyalo handle gi malong'o ma okel hinyruok ne ngima oganda. Yeah, so one of the corrections Matimoga at the beginning of swali machalo kamano, and there's no such thing as waste in nuclear reactors. Ilongeni spent nuclear fuel. Example manyalo given ni molasses moa e sugar processing. It's not a waste. Pod and resource ntie gik minyalo timogo mang'eny kabisa. The same thing with nuclear reactors. Ikaw fuel uranium ni ikete reactor for two years or turn into something completely different, an entire array. To these different things ntie very, very valuable things. Mang'eny kabisa. I think the most valuable isotope e piny kae ilongeni actinium-225. So it's up until 1994 nilongeni nuclear waste. Lakini sani very useful for for cancer treatment. Yeah. So there's no such thing as nuclear waste. Ntie only spent nuclear fuel. Because ite mama na manejwa. No, okamaneju. It's the truth. Jinyalo Google sani actinium-225 gi spent nuclear fuel and they'll be able to see. Koro jo Siaya ko poni chenro makama dhi e gweng' gibede kod yie kendo giyie ne mondo oti e gweng'. Anadwaro neno ji barabara nuclear bureau very, very nice. Ok mar tamruok mar yiego. Yeah. To be paro ni wantiere kod rawere mabende nyayudo gik matimo kanyo king'iyo kit somo asome pacho kae be wasegik okang' ma wantie gi rawere mantie kod tiegruok kata jolony motiegore yore ka bende nyalo yudo kony kotenre kod yore mag yudo tich kuonde machal kod ma nyaka chak kamoro